Jopiny mahewo 150 ne ondhi gi obila kinde ng'anyo mane obagi e chuny boma ma Nairobi ka gipingo paro mar chik omenda mar higa mar 2024. E kindeno, obila ne otiyo gi iro malungo wang' mar keyo jong'anyo go kane gituo ni ng'anyono ne obagi e tok chik. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, riwruok mar okinde ma pacho ka LSK okwedo tim mar obila go ka giwacho ni ne ji ne nie ng'anyo mamuol. Okinyi saa 4:30 ng'wech ne ochakore e geng apaya ma Kimathi kama ne oganda kama oting'o jogo makendo ratich jopiny ne ochokore mar dhi nyime gi ng'anyo margi mamuol. Obila mane orike osesudo machiegni kendo ne luwo chik mane omigi kod jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei mar keyo oganda. Weche ma kama ne okwako thoth apaya ma e chuny boma ma Nairobi kaka Kenyatta, Kimathi, Wabera e kind mamoko. Kinde ma kama achije buora ne indhiyo kendo ni ing'awo lep lep e geche mag obila mane bende ochopo machiegni gi sechego. Obila mane omanre mager ne okwor mar neno ni chenro duto ochopo e wang'e. Kata kamano, kuonde ohala buora ne olor kaluwore kod luoro mane okwako chuny weg duke. Gino ma bende noweyogi gi lal mathoth. Kawuono biashara rach, ji ok bi, waling' wang'icho ang'icha kama. Waneno mana kaka ji ringo ka gi ka, gima tich mwatiyo to onge. Kaluwore gi kaka no campaign gi gik mane owacho, onego ochop gik mane owacho. Bottom up, nowacho ni ogolo kawo jo ohala matindo to oketogi e kiwango ji obed marom. Mano pok waneno. Leo hiyo mambo ya maandamano imetusumbua kidogo. Leo tunakaa kama tunafunga, tunafungua. Biashara leo iko chini kabisa. Okang' mar keyo jong'anyo gi tear gas ne ok okaw maber gi moko kuom riwruoge ma pacho kaka mano mar okinde mar LSK. Kokalo kuom oboke mane ondiko jakom mar LSK Mikai Faith Odhiambo, ne giseyo mokalo obila kuom tiyo gi agoko mobalo kod dwaro mar chike ma pacho ka. Ywaruok e kind obila gi jopiny ne otwere ka obila ne temo dhiro jong'anyo oko mar chuny boma Nairobi, ka obila ne dino nigi to ne gituch kama chielo. Nyakor Ramogi chakre gokinyi nyaka sani osebedo ng'wech mar paka go yieyo kaluwore kod wach mar ng'anyo e wi par mar omenda mag 2024. Ka obila to oramo ni ok gibi dok chien maneno gitoyo ng'anyoni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.